Weche mamoko ni jodak ma Kamonji e kar chung' od bura ma Chesumei e kaunti ma Nandi ne obago ng'anyo kaluwore gi medruok mar ohala mar kong' ma ok opuodhi e alworano ma giwacho ni keto ngima jodak ma kone andaki. Giwacho ni kong'o ma kamano osemiyo moko kuomgi owito ngimagi. Bende giwacho ni ji 5 osewito ngimagi e bwo thuolo mar dwe achiel kende kaluwore gi kwiri ma inyuowo godo kong'o ma ok opuodhino. Bende gimedo ni ohala mar kong'o ma ok opuodhi kod yedhe mamero ji osemedore mokalo e alworano ka rowere mathoth bende medo mana lal kendo ran kokalo kuom math ma kong'ogo. Koro gidwaro ni sirikal mamalo mondo orang maber jogo mimiyo lesens mag uso muna mar reso ngima oganda. Na tena anapitia backdoor, askari wa Chepterit wanashika ungo na baadaye anarudishiwa pombe, analeta kuwahusia watoto yetu. Tunaomba serikali yetu, tunalilia serikali yetu tuangalilia hapo sana juu ungo ndio inaendelea kwa maaskari yetu. All these deaths that I'm mentioning are associated with alcohol. This year alone, we have lost around 7 people within the same village. When you try, inquiring about the cause of their death, it comes back to alcoholism and second generation alcohol, commonly known as koroka in our village. We have mapped the families who do that koroka, the second generation alcohol. We know these families, we have already documented, and we are very ready as members of this public, of this community, to go to those families and make sure that the alcohol in those families are out of place. Tena unapata tena ukiangalia sasa kwa kiwango unapata hata vijana wadogo nowadays hawezi kuoa. Kwanza leo utumiaji wa dawa kulevya, pombe na kila kitu tumekataa, na tunaomba serikali pia watunge mkono. So tungeomba serikali tukishirikiana na machifu wetu watukomeshe hii changa yenye matukumba.